achiel kuom yawuot Luo misebedo kigombo ahinya mar mondo bi los kodi e tipo mari mar Lolwe TV chenro mari mar Kuku Mar Wach nowacho mondo bi wamany gi joge koma tindo jotelo ge koma sani bende koro kanyo wacho ni nyaka mondo mi giketelo mopogore e gwenge makaluo nyoro ne mheshimiwa Fred Ouda kawuono ni en mheshimiwa Jim Akali mabende chung' manyo kom nero mar Odbura Mambita constituency koro tiko nero mar FPK wacho ni Federal Party of Kenya en agenda mane mulo timo ne Jombita constituency molocho to ang'ome oramo ni en ema nyaka dhi yiere e yiero ni nominations mag ODM nobela de Homa Bay County kachiel ang'omo setimo ne jopiny ang'omo dwa timo kod county ma Homa Bay County mangima jatelo mane maber mondo mi ota county ni kadhi mbele nyinga en Harun Otieno en tiende penye motamo jomoko penye nikech wana wadich kod golo piny Kenya ka sudo mbele mheshimiwa Jim Akali na dejedong ade maber akira musi ni happy new year bwana nikech asebolo yani pok waneno dejedong podi enigi ni mang'eny ero kama na yenya ami thuolo mar muso joneno mar Lolwe TV mane ni sani jedong adwana muso ganda Luo ni oyawre uru beduru gi kwe wadwana wago mbaka kuom telo ma joma tindo ari kadwa penji ni to dibeni in ja din mar joka iluongo ni joka Lejo Maria gine magutiyo no sani sa degi nusni gimoso ng'ato no yawre oyawre tiende ni uchiyo maber ridhok machielo okay na gitiyo maber kero kama na hinya mheshimiwa Jim Akali ng'ato penjo ni to Jim Akali en ng'aje duong Jim Akali en Jambita iluongo ni Suba North mochung' laro kom od bura Mambita kendo wachung' gi Mikai Emilio Odhiambo nachung' 2017 kendo ne ok ayudo thuolo mar bedo mjumbe reason best known to your constituency gi mjumbe matiyono to mago wadwa donje omiyo sani wachak wachung' wadhi kode e yiero sami wacho ni chung' e kala 2017 to gimomiyo nokibedo MP en gimong'e kod jopiny to kod mjumbe mari jopiny anyalo weyo krenge nikech gin gigo kura nok gigocho ni kosa gigocho ni but kar mheshimiwa kama mheshimiwa ong'eyo nikech mheshimiwa ong'eyo ni ne okoyombo nokonye ni yombo Emilio Odhiambo maler jomang mano konye nokonye gi party the leadership mar ODM moduogo wacho ne jopiny en wuon gi dhoge ni an ne okumiya kura na bedo mjumbe gi teko na koro weuru chanda gi weche mang'eny mheshimiwa on record it's on record ni mheshimiwa Emilio Odhiambo nowacho ni nokubedo mjumbe gi kura mar jopiny owek chande jopiny owek chande gimany ng'ama ne gigone kura to ng'ama nogone kura bende onge gi mandate mar koro timo gi iwacho maeri mheshimiwa nikech chung' kod mheshimiwa Emilio Odhiambo ulero kode kose wacho manini kod adieri mano ginero mano wacho mano wuok kuome kata en owuon kobiro kata obon wuon gima wacho nino igni 5 bang'e tok magi kino osebedo kotimore mheshimiwa Jim ni gakanye mheshimiwa Jim ni an jawala atimo wala kendo atimo gigena koro abedo kadhi e gweng' more frequently like every weekend koro ago mbaka gi jothurwa tawinjo ywak magin gik manomiyo chung' 2017 ka onge mosedhi kare kata achiel emomiyo achaka chung' kendo emi kod duo kendo sani eri ang'o gini moko dhi kare Homa Bay ginene county mar constituency mar Suba North momi chaki duo giduo kendo mheshimiwa constituency mar Suba North almost everything okodhi kare right from the time mheshimiwa Mele no take over from Honorable Gerald Otieno Kajwang all the projects ma Kajwang noweyo onge motieko kata achiel all of them are pending to date for the last 10 years mheshimiwa Otieno Kajwang kano donjo Suba North noyudo school secondary schools 4 to wuok kowe secondary schools 34 oyudo 4 to weyo kagin 34 okay maiso nogero 30 manyien okay mheshimiwa Mele ko take over to yawo skunda adek kutiyo mopodho lor kutiyo nade as in any mjumbe oyawo ka any mjumbe
to chako schools go collapse to kapode ne mijumbe. Skul adek mano yawo gi eki. Mano yawo gi achiel iluongo ni Wanyama Secondary. Oyawo kotiyo. Yes. Opodho. Mochako kete Chiefs Camp. Mochako kete technical. Bas secondary school Wanyama owuok kanyo obedo ke Chiefs Camp, owuok kanyo chako dogo technical school. Koro chako owuok kanyo chako doke Wanyama Mixed. Mheshimiwa. It's on record. Gik mawacho ge jambeto ng'ete. You can go and check. One school one school within 10 years. Yes. Obedo Chiefs Camp, obedo secondary, yes. Obedo technical institute, ochako dok secondary. Okay, nena school mar makeshift school actually building emitiyo go timo gik mopogore kose ni gimo chaki mheshimiwa ni kod manifesto ni akairi tachake secondary school to koro running school otamore koro kilo gige koso mane nikech inyati kod ordinary kawuono bedo studio mar Lolwe TV chiemo machielo ng'ato nyalo kono owe koro nok kairi koro lolo kamoro something mobedi gimoro machielo. Gima temre ne en school mana chak school. Division mar bed school. Okay. Yes. To kobedo supported. Yes. Manye tindo wuok school te. Yes. Jopuonjo wuok te. Yes. Modong building. Okoro jogweng' wacho ni Chiefs Camp onego bed ni mijumbe gero. To mijumbe kogero ne chief. Koro wachne structure cha okecho budho kacha. Chief kare dibed kacha, community wacho ni chief oti kanyo kaka office. Machielo kendo wacho ni gin skul adek mopodho. Machielo iluongo ni Arizona Odhiambo Utajo Make Secondary School. Nochako babagi. Otama register nyaka kawuono. But school do jidhe. School opodho, manyithindo dar teo madhi skunde mamoko molor. En to pok oyawe kata. Mar adek to chak ni Honorable Manyo Odhiambo Aringo Gas mano ni Lolwe Ward na kumae. Eno chake mopodho mawane mwadok kaka community mwachak wadok wayawe. Mheshimiwa, skul ariyo miwacho mogik gieki donge nyithindo dhiye? Sani ma Aringo Gas nyithindo dhiye. Yes. Moko ka ma Utajo cha nyithindo onge. Kata nyaka achiel madhi onge. Sani onge. Onge japuonj moro oyudo posted kanyo ero. En skul ma olor. Ang'o mano time kaka jogweng' ka skul gieki lwar? Koro donge ni skul ka oselwar kaka Aringo Gas no nwabedo as a community. Ni the school can't collapse under our watch to konyo nwa nyithindo. So we consolidated funds. Mawadhi mwayao school ni mwandiko teachers michulo gi the community. As we speak, the school no sebedo registered. To pulwonge kata TAC teacher kata chia. Makor kwa Manyo, okelno kata that principal kende. Then modong, we can continue paying teachers K1 as a community. Ang'o kendo ma Mheshimiwa Manyo otimo mineno ka omicha kidogo neno miduoge pap kendo jadong. Number 2. Yes. Nyithindo nitiere ma ong'eni wan Suba North ni etie nam. Yes. To ng'eny nyithindo gi mamoluoro. Asaringa imbeta. Koro ng'eny nyithindo gi iro ka jonyuol gi ka gin fishermen to gin jok moko ma farmers moko matindo mapuro alot etie nam gi. To ka ok mano, yes. To gin mana jok moko maloko ala matindo gi eka gipuonj nyithindo. Koro yudo ka samoro ng'ato puro chambe moro emoting'o tere school to japuonj loko ne translate that into cash ticket to fee. Nyithindo gi onego bed ni bedo supported gi bursary mowuok e national government, CDF. Ka okin ng'ama no support mjumbe. Yes. Ma she is aware ni area ni ne oko dhiye maber regardless of who voted him. Kanyo area ma CDF ok yude. But Mheshimiwa Jimmy Akali
on record ni MPs onge koda ka gilueto ne romo chomo ter weche giki mag basari gin mana kaka patron mag basaris giki then number A onde ni basari kata dhano seche moko apply 4,000 kata 7,000 whichever the number nyoba go ba koda ka gi mashimo morito Kisumu Central mashimo Fred Auda e koma chere chele bet nyiri to nyisa ni wach mar basari onya ben samoro nyithindo kar 5,000 kata 4,000 mo apply ipande mashimo nyalo kawo patik mar golo list ni te mokol ni mashimo ji makali ne akogocho na nyathina koro kaketka ngane honestly and the network a ground and they have influence Aaron Kawuono ka bedo mjumbe I'll be able to know ne kage there is need koponi I'm very serious therefore yes kuru kage there is a serious need so whether you are not handling CDF directly you can advise as the patron what I want and everybody more apply and show you support it's not an offense on the patron which you direction or to guide what is supposed to be done so long as it is within the interest of the people to kamano unge kore yuroka jomodiro yerma representatives from the community mate movete gin mariwacho ni wo nyathi ngane joka ngane no ko support wa mheshimiwa ni anaonge wa kikumigi you see something like that is very dangerous kore yuroka piny sani gero gi school iyudoka nyithindo dhi school to basari onge pesa tingeni has been spent king'iyo kata the audit report tiyudoka the basari wuok Suba no te kama osewuoga very serious scandal mar basari ma a school receive checks ne nyithindo maonge but man allegation mose ke berka kata cross mheshimiwa so timore kata mane gwenge kuma Sia county fact ndi ndalo moko ma no mulo nyaka county ma Sia ma ibe school moko monte pesa ma wacho ni ghost students gidok machielo nyaka ministry malo kan gima unique mara ne Suba not can but you see as a leader you don't make a wrong because the other region where people are making it koro as a leader nyaki bedo ngama jatelo on your own you are not chosen ni ngigi majo siate ingigi majo mabiti no adwoko mana kama ni wacho ni en kama the serious crime but you see specifically the county ne Roma Bay narrow down to Suba North ngina no koro mano the reason mommy mano kon and you can't be consistent with that kind of practice me watching the other side beteme or the other side beteme ntiwe gimoro machielo kendo kopogore kod agweche gi kimag skunde mamweshimiwa wacho ni poko gero tiyo marach kod agi pesa ni rimar CDF minyacho ni oyo mae ribedo kene ka ochopo singo ne romo mweshimiwa bilu no singo no mami nyalo gombo no bigole ekom number A number D ingene security is under national government and one of the things munigo beni mujumbe ngeyo enia security system ma the constituency ubed chief nige proper chiefs kam moger maber Suba North kanyo ema chiefs for nige offices mag kaunda for the last 10 years makaya mubiro to kaka moro ne mfangano island moro ne ya mubiru mumuko mawan muasolo munda chief ogera kam you see such like things kori pejorini now kare mjumbe tije na kam mjumbe ne gubeni legislation is part of her job don odikujo mwana miyo dia tema mano kata mana bill makoro wache ne an kawuono or draft a good bill madwa konyo jonam nikech ongeni my constituency moae made protect the fishermen made take care of their interest for the last 10 years mujumbe okupar you see kata kuwa we tije this or the CDF nitie gik miyudo gi networking as a leader you do your own network ngini okay magi mato CDF ok nyatem to can I walk into the offices Mona yude network mo kata infrastructure funds ma national government golo directly
Can I walk and request even for a school? Iyude kata abolition block achiel ke. Yes. Mondo duogo kony. But ingeni kamago mjumbe ok nyatim. Yes. Then one gear mjumbe ma is ever absent from the constituency. Mokwongo onge kamodake constituency. Kobiro to express nyaka od mamagi. Dala gi modake. Kodwaro mogi ko do man dak kanyo mheshimiwa. Kodala dala gi do man dak kanyo. No kalo. Yes. Onyaro mogi ji few, but mostly romo gi ji hotel. If you want mheshimiwa mosku ngadi kama ngato romo gi ngato mano bende chuna hiya tekle mheshimiwa niritiyo mondo miwa pogi ngima mar ngato as the area MP maru to kora private life mar ngato nikech kata bida na Aaron anyalo tiyo Kisumu kae rache ni hoyo ato homa be maber na dak ana dago tie nam gwengi ji makali ka chande angado nam gukinyi tabira tiyo studio karakairi wan samoro wer mar ngato Aaron. Yes. As a member of parliament. Yes. As a leader. Yes. There are two things you must do. Yes. As a leader. Yes. Number 2, nyaki bed go fees ma your constituency udie jiteo bichopo Nairobi. Adiri makende. Suba no tuwaonge gimano. We don't have the member of parliament's office. Ka okirado Suba no tuwengo office mar MP. We don't have CDF office. CDF office ntie. CDF office to ntie. Yes. So office MP onge. But office mar CDF kanyi yude MP gozo kuyude. Okay ode. Office mar CDF MP they mako the old meeting as a patron of the CDF. Mheshimiwa Jimakali. Go and confirm, I'm telling you. Go and confirm. Scorecard mar Milio Diambo kiketo 0 to 10 onyalo chopo kar kanye angomo miyo ini woni wuok oko dipani in emenyalo fix gik miyuak ni poko tim gik nomination mar Homa Bay County molochutho Suba North no bedo nade then angomo miyo ni party mar FPF mak mano kanyero live Chenro mari mar Kuku Mar Wach mheshimiwa Jim Akali dibida diri ni onge office mara mar Komod Gwanero ma Suba North Suba North constituency koso en mana siasa mane ngani pogre koda paro owache ka kung'eye mago gen paro gi kumar bigosi Jim Akali chung kod tiko ni mar Federal Party of Kenya omanyo mondo obed jaod Gwanero ma Suba North mondo mi ogol kamosebedi ka oriti koda ka gimili mabona aka gesa live Kuku Mar Wach amodho pinga mar ndi aduogo tielo mar ariyo. In the world, you will have tribulation, but take heart, I have overcome the world. John 16:33. To receive this and more daily, SMS the word Bible to 71920. Be blessed. If I know what love is, it is because of you. To get this love message and more daily, SMS the word love to 71920. Love is in the air. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach mheshimiwa Jim Akali chung koda kagi FPK
mabedo manyo mondo gibedo kod jaod bura ma Suba North wacho ni gik moko kotimore kaka onego bed timore omiyo pi wang'e chwer ne Suba North mar mondo mi obi obed jatelo margi. En adieri koso ken adieri in kaka ja Suba North aka kata jambeta inyalo duoko mondo mi wang'e ni to en gik motimore ground adieri koso kotimore kacha kod gi lek mare mar bedo kaka jaod bura ma Suba North ang'o motim tang'o ma ok otim e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Aweyo sama na penji golo mheshimiwa to in wuon gi sanieri king'iyo scorecard mar mheshimiwa Milo Odhiambo chakre nono nyaka par inyalo kete kar kanye 3 adek e wang'e kanyo ya par kokalo botema onge gimoro amora ma in mheshimiwa Milo timo ni minyalo kete lweti kopogore ni woni ng'ato mpiem godo okanya wacho ni onge gimoteme momiyo yudo 3 onge gimoteme yudo 0 yes koro motemo deserves 3 out of 10. Okanyal bedo specific gi Mbogo e skunde gieki. But kiwuok Homa Bay kidhi Mbeta kiluwo along the nam kama iri iboneno ka diere signboards mang'eny ahinya mag skunde gi komotime innovation skunde ma samoro mede class moro skunde ma samoro time gimoro to thothgi ineno ka signpost mondiki en mar NGCDF e higa ni mane mheshimiwa Milo Odhiambo ne ntiere kaka ja MP masanieri ipane maka karete gin giye kuma ok otim kada chiel ma ng'ato nyalo siemo owuone ni koro ng'ato kodonjo e piny okodonjo e Mbeta ye piny magi kende minene gigi iparo ni mano ineno kamano gima tim podonge motim nitie yes 3% no yes kiching'eyo ka mjumbe odhi timo renovation yes we accept we agree mano tiyo yes ena niya nitiere schools moko yes mano ger nyaka pre-colonial period yes schools ilago sani onego beni mjumbe ensure ni change gi to modern structure. Anyway, ng'ato bro wacho ni romo ok noger godo chieng' achiel samoro mani kumo chako godo kapod odhi mbele. But then king'iyo gik mamoko bende in terms of legislation mheshimiwa Milo Odhiambo osebedo ka timo legislation maber ahinya e bunge kata mar representation mag needs mag jopiny kaachiel koda gi bills moko bende mopogore opogore. Do you think ni magi eki ok unyal keto maino? Ing'ene koyieri kaka mjumbe yes in jaote onego bed ni timo gik makonyo jomori okidhi tim gik makonyo ji jomoko ori koyieri mjumbe in jaote onego bed ni timo gige koma jopiny ohori mondo medhe tim chik chak timo mage koma in wuon ema ineno mondo mitim mano ok pache mano paro mar migosi ji makali mochung' koda ka gi APK mondo mi omany bedo MP kata jaod bura mar Suba North constituency. Migosi ji makali ok ichung' e tielo mokwongo ni chung' kalo 2017 nokido kom nyiri sendo sani kendo gichung' kendo ang'o misetimo ne jogi jaduong' minyalo siemo chieni mwacho ni oyo anto magi mase kwana nyalo chung'e ema daro mondo mi thuolo mondo bed MP jaduong'. Kawuono yes anyalo kwano ni skunde ma oger yes nikech arambe mwagoyo as a community yes ma wane mane wa initiate the project kwasegero mwatieko yes. ma nyithindo donje kawuono as we speak yes I can tell you the number of nyithindo mapuonjo from primary yes. and Sanini University single-handedly mapuonjo kaka mheshimiwa Jima Kali okay as an individual yes mane ma support masani as we speak are in the university kenda tero mane local day schools megwen kanyogo ma has not been receiving any support from the CDF yes and they are doing well kawuono as we speak yes nitiere widows ma has been having problem housing challenges shelter gionge udi manyalo kwano ni and they are on record yes ma a support magero ne nyigi nyaka udi arwana nyisi ni nitiere schools ma nyaka sama wuoye kodi ni I'm doing a wiring a public school mondo nyithindo yud kaka somo mana school mani iluongo ni Waregi primary school ma eti edala gi mjumbe yes she has refused literally to support them ni jogo ok supporters ok me support ni support opponent so you see such kind of things ok warit ni pod wadwa yware gi mjumbe if we have the ability mwanya timo go gigo yes we will go ahead nikech ing'eni we are developing our society mamagi kitimo koda ka pesa moko fuko mari I'm doing them personally give my own money mheshimiwa pesa ni golo kanye ama biro ni sipuonjo jothindo yeki from primary nyaka secondary wacho ni go arambe skul pogre gik moko bende timo ware igolo pesa ne kanye mheshimiwa
timo wiring in a classroom is less than 50,000. No, I'm just from the proceeds of my businesses. Yes. Chulo nyathi school fee secondary is less than 10,000 a year. Nyithindo wa chulo negi 1,000 per month. Yes. And you can ask those secondary schools go. In a month katero 10,000 in a secondary school. Mana chulo ni nyithinda par 1,000. Kora make arrangements with teachers and the principal. Yes. Kasemi yero nyithindo utanyiso gini anyama afoda ni fachela chel panyate. Koro nyithinda par. Yes. In a year, a point mati kunegi school fee for 1 year. Machulo ma 10,000 per month. Good job, Jadon. Ango mi manyo komniri. Ango mi dali timo nejo beta. Suba North, sorry. Gimadu wa timo nejo Suba North. And number chiel, adwa ensure fair distribution of bursary funds to enhance the education sector. Maino kibituno jok moko goni kura. I cannot nikech kose yieri jatelo tinjatend ji te nyaka jomoko gochoni. Number 2, yes, I will ensure that the security structures mag chiefe wa police post are properly done. One gi police post moko mar leaking even as we speak now. Ginoger gi chon gi MP ma chon miluongo ni Peter Nyakiam. Kapod no one a great Mbeta constituency. Yes. Kapok no pokata Suba South, Suba North. Gin dilapidated to the extent mas hamakoth chwe to chief ok dibede iye kanyo. Samoro ja piny be koko kelo report kanyo. Yes. Kaka konyonge. The same to primary schools nitiere classrooms mosebedo condemned. Manyithindo ok nyadhi. Recently nwadwa garambe primary school iluongo ni Uwi. Mondo watim a temporary structure mabati. Yes. Nikech the classrooms dilapidated ma ubedo condemned ni nyithindo are not supposed to enter into those classrooms. Tumjumbe to ni mana tiyo lenga. Yes. Kunde wode en mago gik ma ochune. Mondo mi constituency rad kode. I don't know when we met last. But you can constituency mheshimiwa kancha notero papers maika IBC. Mano jo mono kalo. Confirm anza mano setero paper no mano buka gi convoy no kore umabi. Yes. Biniti na muso ne nyaka kawuono. Okay, but that's last week mheshimiwa. Last week. Yes. To before last week more days now. Yes. Osebedo kaen. Ingeni jatelo nego benia. Yes. Imiyo ji alternative kaka jopiny yudi. A good leader. Yes. Onego bed very easy to access. Kata bin mani ni your own lifestyle maji ok donje. Yes. To nyaka ingeni you have a responsibility mandate manumi gi jape. Walosi party jarung ichung koda gi party wane. Achungi Federal Party of Kenya. Achungi Federal Party of Kenya. Yes. Be madi bedo gi mijumbe. Gimatemre ni ODM wan nyocho kotimo yiero karwa. Yes. Ne kata nominations no kotim. They handpicked joma nigi paro ni jogegi. Koro wambo wange kod gigi Wachi negi timo survey. Mano goro jogi kimalo. Ka mchi karwa chini mheshimiwa Milu Diamunitiri malo. Which is okay. Yes. The survey can be confirmed. Mano is a data. Ingeni mano gimanya bedo confirmed. Koro mwacho ni kagin sure. Yes. We are not worried. Kagin sure ni opinion manigitiyo gono. Yes. Was the best. Dundari ko chiko nubera biro ka. Berunda no survey ni iduwo ka jachung. Benine ne machi ni oyo. Survey ni okogola ne mheshimiwa Milu yomba kata gola otherwise. Benine ni survey yonge gimana neno kanja manindiko giluwedo maja yes. Company nindiko in our presence. Yes. Mapenjo gi. Mheshimiwa Mbade. Mheshimiwa Mbade nindiko giluwete kamae. Yes. In our presence. Mheshimiwa Kilo si wechege kimag kaka ODM notimo nomination na hayo maber na cover nominations Mbeta 2017 na cover yeru bende Mbeta 2017 Mbeta no kubedo koda gikwe kendo nyaka luwenje mathoth no beti to kudo wachi ne Mbeta kede kun mathoth anye bege makaluo ODM wangi nota mondo mine giti koda gi lony manyara kawuono kachiel koda gi service mabende chiku yende gi mondo migi tim biparo ni ODM no goyo kan kopogore koda ka gi njoro mosebedo ka samoro kwako nominations magi mokudwa se gi as ODM kendgi. Okay, gimana getemo? Yes. Wetero ji nomination
to was a good idea. Yes. Kane gisebedo gi preferred choice of candidates gi. The only worry ene ya. Yes. Kane gitimo opinion poll gini. Mo bedo influence. Then they are in problems. So tiko gijirika no te. Manyo bedo favored. Yes. So are not popular. Yes. And when we are not worried. Wangeni our competitors did it. Shimo achunyi chiki confidence ni golo kanje do. I'm telling you. In the next 8 or 9 brothers till they confirm. Suba no. Mijumbe Manyo gimiyo ticket no. They dala tariko chiko dumara bo. Wane muadhi donjo gija komale pujo. Kendo wane muadhi rito power. Presidency moyerone. Yes. Wane muadhi rito wadhi luore wadhi kelo wakon na jope. Mane meja komdoro 6 piece jadwo. Kida na gbenegi goche ne jodie. 6 piece onge kocha. We are not going to vote the party. We are going to vote personality. Maenji makali. Maenji makali. Siasa mara wa be count jadwo. Wachopo esa mwaneno ka gik mang'eny pogore tiere paro mopogore tungni koda koja chande. Ang'o minyalo comment siasa mar Komar Homa Bay County kom madongo pogore koda koma gembi. Siasa mar Homa Bay County okoyota ahinya. Nikech so many factors so contribute again. Number 2, the nomination process. Ka county ne okosetime nomination. What they could have done, they giwacho ni parliamentary seats gi koro waket fair. We don't deny democracy can be negotiated. Okonyo so many things, including koko ma jiparogo bedo reduced. Sani do neno ka negi biro gi candidates maonge koko. Ena ni koro the only challenge. The candidates mane gi biro go moko were not very good. Mheshimiwa dene kuwa mondo miwe. Bede ni wayo. Dene kuwa mondo miwe. Yes. Wachini woyo kawa ngiyo okuwa mheshimiwa ni mondo miwe. Mondo mheshimiwa mino nodogi. Do awa depending on the reasons magigolo. Many nitire can be negotiated. Yes. To margecha there was no negotiation. Maybe up there. One narrow it was a directive. In fact, you can charge him for Jamadi. Your ODM party. My goodness. Your ODM party. And it should go on record. You will tell. Your madongo kawana kama Kenya wajo negene ha. Ni bwana in kata okay wabidu mana MP. To wangeni what your pain. Ni wangi maja pain duwa. Tariko chiko tarika par do mara boro pinyuru kokine MP Suba no bote mwana ngajiro. Dung pin dai life the mambele. Karasani ukan MP apunyo nyitendo mok kata relatives ga. Karasani ukan MP I can put food on the table. Be ulo so gi mashombi lo gambo. Be uguru simo. Be uromo. Be uwe waromo. Yes. Waromo kendamba nyise ni owena watich gi kue kayombe. Ni kamera ntiere jadwong. Singa ne na kue ni kata bene tek machalade. Singo kue waromo koda ikaw thuolo makende. Mar loso gi jombeta. Kwa gikura jadwong ni kamera. Ana kaw thuolo makende mar loso gi jombeta. Awacho ni sani koro wachung be wan ji ariyo kende kama. Wan mijumbe mawuok gi mijumbe madonjo. Wan wadwa mana siasa mar kue. And may the best candidate win. Again, some of us, and I'm not worried about what will happen on 9th. Ngato nyaka win, ngato nyaka lose. Candidate mo lose or support candidate mo win. Mondo ji yuti kanyakla mbeto the mbele. Ayero chunyi na jadwong. Los gi jo Suba North jadwong. Ko adwa na nyis jo Suba North ni jodala ung'eyo kaka wasebedo. Ung'eyo kaka wasethagore. Higni 10. Ko sande wuok telo nyaka loki. An mane gimonde kate muma madwa ni ung'e ni telo nyaka lo ngeje 27 wacho ni nikech mwandu oksiki nyaka chieng kata mana telo bende oksiki dhot achiel kende. Okangi ni jabiblo sero wacho ni ngeje 27 karadiwa West 24 ngeje 27 West koda ngone anyalo ni mwandu oksiki nikech mwandu oksiki nyaka chieng. Yes. Kata mana loch bende oksiki dhot achiel kende. Ma first 100 days they do. Yes. The team office. Donjo ne itamu chako godo. First 100 days. Yes. Ka donjo office. Yes. Number 1. Yes. What more I will request for proper audit. Mondo kika chak gi baggage.
Then from there, Yes. we will do public participation. Riti jadon. Live chenro mar kuku mar wach onge yo maber mar tieke moloyo muma mutieke go diko ni ngeche 27 kare 24. Tadwa na tieke ga yu 34. Mano maber kabisa. Mano wacho mano. Wacho ni ha. Yes. Inja sai ok ket bura kodi wabiro jomoko e telo. Yes. Ugolo gi agula to kaka jomoko keto kargi. Ayu 34. Wes pario ga dik. Ayu piradek to ang'wen. Wes pario ga ang'wen. Yes. Owacho ni Nyasaye ok ket bura kodi wagolo jomoko e telo. Ugolo gi agula to kaka moko keto kargi. Okainga ni jadolo ibedo gotieno maber erokamano nyane Dan Juma mane nitiere e tok kamera mokwongo kaachiel to kod ofis nere mar Mheshimiwa Jiba Kali dudo te manomiyo chenro obedo kare. Nyinga en Haron Otieno. Bedo gotieno maber. Wachako wadog watime kendo chieng' machielo kik wiwi ni chenro bro luwo maeri live. Gavana mokwongo ma Kisumu County Migosi Jackton Nyanungo Ranguma live.